Sama piny Kenya rito bajet misome seche machuok mabiro, jodak ma Kisumu tere kod geno ni sirikal dhi duoko piny osuru kod nengo mwandu modhuro kata mochuno e ngima oganda. Millicent Adhiambo noloso kodgi machal kodma. Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kwa oke kaunti ma Kisumu kuma wan kaendi kod jopiny modwa kawo pachgi kotenore kod bajet ma ikomenda 2025-2026 ma ogen som kod jatend migawo mar omenda John Mbadi ok tok saa 8 ma kawuono ni endi. Odo ni jopiny onyiso ni to gin to kaka jo Kenya ma Kisumu pachgi chalo nade, ang'o ma gigeno winjo e bajet no e seche ma ang' jatend migawo mar omenda ang' ne some kanyo. Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera mondo inyisa ni to in ang'o ma igeno winjo e bajet ma ogen som kawuono tok saa 8. Erokamano, ginyinga an Gilbert Buya, an jadak ma Kisumu. An gima daher winjo e bajet ma kawuono ka wang'e some. Obedi mopogore bajede mosesom kata ma higa mokalo mano kelo weche mang'eny. Dago mondo mi kundi nitie kuonde moko ma pesa onego bed ka gik makonyo jopiny, communities ma konyo jopiny mitiyogo pile pile. Akwayo ni kaber, tuti maber ka Nyasaye dwaro. Erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni biparo ni seche ma sirikal loso bajet mar piny Kenya, olose kolure kod dwach jopiny. Ginyinga iluonga Alfonso Adhiambo, an achiel kuom johala ma Kisumu ka. En adieri ni sani wadwaro ni wane pogruok. Koro sani wagombo ni gisani gitime gimoro manyalo bedo kod fini kod japiny man piny ka. Oal gik moko ma japiny chamo daily, gik ma japiny tiyogo gimoro amora nyaka e skunde. Mbadi ni wacho maber ni in ng'ama olony kuom gik machalo kamagi. Sani koro en sirikal mar manywanda. Keturu gimoro ma japiny dhi nene yot this time. Mano e kwayo mara. Erokamano ahinya. Machiegni bochako gi nyingi mon lerna ni to king'iyo bajet mosekadho gi bajet ma ogen som kawuono, inyalo wacho ni bajet mokadho ne affect ngima jopiny machalo nade, tigeno ma kawuono chal nade? Bajet mokadho Tagi nyingi mondo ing'e ka. an Peter Mondi Owuor. Wach man ka en ni maling'ling lieko nitie gik moseng'adi e wach mar somo. Capitation ajno oseduoke piny. Mase sama duoke piny en garama ne iduoko ne jonyuol. Sama wuoyi kodi ni pesa ok bi skunde, pesa no sama ok bi skunde wan ema koro wachur kode. Ta kwayo Mbadi kata ka kinyalo winja sani tem iduoke gigo piny mondo mi japiny oyude yweyo matin nikech piny tek jodalawa. Kamano. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiyo piyo inyalo mana nyiswa ni to ang'o ma igeno winjo bajet midhi som kawuono, to bende iparo ni seche ma sirikal mar piny Kenya loso ga bajet bende gilose kolure kod dwach jopiny, to king'iyo bajet ma higa mokalo be ang'o inyo wacho ni bajet no oduoko piny kata no affect ngima japiny? An nyinga iluongo ni Sayo Nyango. An bende an achiel kuom jo Kisumu ka. Gima nyalo wacho mokwongo en ni dongo ok nyal bet kata dongruok ok nyal bet ka isiko in gi gowi. Wadwa ni mondo wang'e ni to kowadongo to wachungo holo gowi to wachulo gowi ma wan go kae to wadhi nyime. Mano wach namba 1. Wach namba 2 en ni ka idwa ni mondo iti piny maber nyaka ilosi sehemu mar education. Our education system ok ber nikech pesa onge. Iwacho ni en free education to jonyuol ywak nikech pesa ma gitere skul ni malo. Ka ok kamano wabiro wuoyo mang'eny kwaseneno the document mogol mosom ma jo Kenya oneno te. Kapok awe gisani paro ni gin gik mage ma bechgi ni malo mowinjo be ni sama ng'isomo bajet to sirikal orangane na mati. E Kenya ka mokwongo jo industry ma sani ndiko ji en japiko. Bei max fares mag apiko go is so high ma japiko go ok nyal manage. Mar ariyo en chiemo michamo e Kenya ka kamoro amora midhiye, chiemo is too high. Nyaka gik mwagole Kenya ka kaka mchele, kaka sukari, kaka ngano. Omiyo wakwayo ni ketie bei kata ndalo Kenyatta ne nitie bei moko miwacho ni mato sirikal oduoko piny to mato tero malo. Ok ni in gige ni dhimna malo te. Erokamano ahinya. Kwatieko kodi in pachi chalo nade, ang'o minyalo gombo wacho kotenore kod bajet mogen som kod jatend migawo mar omenda kawuono? Erokamano ahinya. Ne iluonga ni Ongoro Chieng' Alfayo. An ka wewi bajet ma kawuono, apani ung'eyo ni bajet ma kawuono owuoyo about the growth mar piny, dongruok mar piny. Owuoyo about the infrastructure mar piny. Bajet ma kawuono owuoyo about the education. Budget ma kawuono wuoyo about the health services. To gima adwa wacho kawuono adwa wuoyo about education matin. Adwa ni sirikal oket maino
mare mathoth kuom education somo marwa. Iyudo ka there is a lot of reduction e capitations magwa mag skunde makawuono. Giwek duoko gi piny, and then secondly wadwaro wuoyo wach health sector. Health sectors magwa wadwa ni giket yedhe osuptende magwa. Mano mokwongo, wadwa ni gigero osuptende. Infrastructure magwa onego bed ni gero kawuo e budget ma sani niendi. Emiyo kwa wuoyo ka to wuoyo gi chir ni budget kata kidhi some saboro kata kinyisome ki mbadi onego ng'i wach budget makawuono seriously kabisa. Mana kamano Sharon kionge penjo mora mora taduoko ni e studio kaka isewinjo ka jopiny ma Kisumu oselieko ewi budget makawuono bende wayudo ni budget no mangima dhi ka omenda maromo shiling trilion 4.2 ka jopiny oshuru ma ogen biro chok kuomgi en shiling trilion 2.7. Bende gowi ma bende sirikal geto kowuok e pinje maoko en bilion 248. Koro pod wanyonore kaendi kama ji pod lieka omiyo seche mango sesom budget bende ang' waduogni kod weche mamoko kowuok kuom jopiny ma Kisumu kaendi. Kionge penjo taduoko ni e studio Sharon.